machiegni ramanyapiny. Erokamano. Mosenyi koromo gacha. Erokamano kuom miyowa thuolo mondo wabi wagoye mbaka e rameny mar piny. En gima lich ahinya kendo aparo ni nitiere gik mabeyo ma waseneno ka court otimonwa, particularly ka wang'iyo kaka kes mar bidhruok mar jotendwa sama gitimo campaign, sama gin e ofis, kendo kata kaka institutions of governance kaka koro court oripo bed ni tiyo. To gima nawuoro kabisa en ni kara cases ma chalo kama inyalo tiek within 4 days. Manyiso ni adieri utewa mag telo kaka koro courts nyalo tiyo e yo makare, makata cases moko ma bende waneno kaka mag mibadhi, mag corruption ma samoro inyiso wanokawo kata mana higni 4 gi weche machalo kamano, manyiso ni kara court inyalo mi thuolo moti tich malong'o. Namba 2 be gima wuoro ahinya ni kara video recorded evidence bende inyalo ti godo e doho. To gima ne ochuna ni mondo adhi ang'i ka adier anyalo go ng'ato video matere court, to gima realize en ni kara ne polise ma Kilimani no oro polise gi giwegi mag traffic ni mondo odhi ochek CCTV kabe gima ne timre e mbui no notimre adier. Ma adieri ne giyudo ni adier chieng' machalo kama saa 8 gi dakika 40 gari mar KBN machal kama nokalo ka, kendo mae gima nobetie nikech na wuoro ndi ni kara nyala kawo video Sani AI bende gi AI